Gin joma mine ma bende oyier. Nyakwara Mogejwang' e yiero ni mar higa mar 2022 wanyalo wacho ni jopiny e counties mopogore opogore nokaw thuolo mar miyo joma mine thuolo makende mar telo negi e counties mago mopogore opogore pacho ka gino ma bende wanyalo wacho ni nyaka sani jopiny ponono nitiere kod geno e telo mar joma mine. Parni higa no mar 2017 ne wantiere kod joma mine 3 kende ma bende no yier kaka governors e pacho kae. Makmana ni e higa ni mar 2022 waneno pogruok maduong' ahinya. Mano kaluwore ni nitiere joma mine 7 ma bende biro telo ne counties kaka governors. Kwanyalo ng'iyo kae wantiere kod Gladys Wanga ma bende no yier kaka governor e county ma Homa Bay. Wantiere kod Anne Waiguru ma sani koro dhi telo ne jopiny e county ma Kirinyaga e tielo mar 2 kata e tam mare mar 2 kaka governor e county ma Kirinyaga. Wantiere kod Susan Kihika ma bende ne en senator machon e county ma Nakuru. Sani koro e ng'wech mar laro komno mar governor e county ma Nakuru nogo noyombo kendo sani en e governor e county ma Nakuru. Wantiere kanyo kod Cecil Mbarire, governor moyier e county ma Embu. Fatuma Chani, governor moyier e county ma Kwale. Wavinya Ndeti, governor moyier e county ma Machakos, kachiel kod Kawira Mwangaza, mano governor moyier e county ma Meru, ma bende no yier kanyo kaka jachung' kar kende. Wanyalo mana oro puoch kod pak ahinya to governors mag jogo ma mine ma bende kata jogo ma bende oyier e pongo lemo mag governors mano e counties mopogore opogore. Parni nyaka sani koro ang'eyo ni jopiny oketo wang'gi piny mar neno ni telo mar joma mine e counties ma kamago biro bedo e yo machalo nade. Waseneno governor Waiguru kako sebedo kotelo ne jopiny e county ma Kirinyaga e tielo mokwongo. Ponono notiyo ne jopiny e county ma Kirinyaga e yo makare mane momiyo gikaw thuolo makende mar yiere kendo omed telo ne oganda e county no ma